Unasikia? Aneno ka Yesu waro ji. Nimeona Yesu amekomboa watu. Kapok wamiu thuolo mondo wawuo kodu bathe kacha. Kabla tuwawapa nafasi tunene nanyi pale kando. Kech idwa pak Nyasaye ka. Manake nataka kusifu Mungu hapa. Nya chief pok owero asali ya nyuki. Binti wa chief hajaimba asali ya nyuki. Ibiro pako Nyasaye ka nya chief pok owero. Watasifu Mungu, binti wa chief hajaimba asali ya nyuki. Asali ya nyuki. Jatich Nyasaye Florence Odiwuor pok owero yie. Mtumishi wa Mungu Florence hajaimba ile imani. Obiro pako Nyasaye ka. Atasifu Mungu hapa. Lizo Bonyo pok opako. Yesu Bonyo hajasifu. Eka Christine Yesu nyale. Baadaye Christine Yesu anaiweza. Koro nolweny e gine e bandeche ong'awre malo. Sasa ameshinda vita, ainuliwe bendera. Alice Nyalweny be pok ower. Alice binti wa vita hajaimba. Nyajeru nongeke angeka pok ogik e chunye. Binti wa Jeru itengeza tu hajafika tamati. Ng'ama nigi haraka mar dhi ode wakwayi chak chon idhiyo. Aliye na haraka ya kwenda tunakusi, anza mapema uende. Mama dhiyo churi riti. Mama enda mmeo na kongoja. To ka in dichuo Kama ni mume dhiyo samoro in misumba itedo kendi dhiyo. Nenda pengine weka pera. Evelyn pok ower. Evelyn hajaimba. Yesu ma jalim ji. Yesu akutembelea watu. Chokruok wachna amen. Kutano sema amen. Wachana ni haleluya. Sema haleluya. Chokruogni. Hii mkutano. Jatich Nyasaye George. Mtumishi wa Mungu George. George ne gi wakili mowadgi manyo Nyasaye opiyogo mondo chokruogni losi ne nyithi Manyata ka. George na nduguye wakili ambaye Mungu atumikia mkutano iwe walikuwa wana wapa Manyata. Manyata ka emane Steve Chieng' manyakwaro Jow gi George momin gi ni gi nyamin gi ni ka ne gidake ka giyiedho alot mar sekuma ka. Manyata hapa ndio Steve Ochieng' mjukuu wa Jow na huyu George na ndugu dadake ndio waliishi wakitengeneza mboga hapa Manyata. Chokruogni olosi mondo ubung'ego ni kare nitie Nyasaye maloko ga sigand ji. Na hii mkutano imetengenezwa ili ujue kunaye Mungu wa kubadilisha hadithi ya moto. Nyikwa joko jowigi kamuting'o Atieno ni to kod George ni gowadgi ma wakili Stephen mane piny London sani kiny nodonj ka kiny nune kaka Nyasaye gitimo neno kuma Nyasaye ogolo e family no momiyo giloso chokruok sani. Hawa wajukuu wa Jowi, Atieno pamoja na George na Steven ambaye ako London, kesho watawasili na watatoa ushuhuda, ujue sababu Mungu amewabadilisha leo ni watu. Mano Steve wakili oh, oh, atimo neno ni ng'ama nomiyo akwongo aidho ndege mar KQ nyaka nyuola ng'ama okwongo momiyo akwongo idho ndege en Evelyn mineno chung' kade mane okwongo ng'adona ndege gi Bob machuore kadhi lamo Nyasaye odgi Homa Bay to ging'adona ndege mar first class e pap, e pap kacha cha kaeto ng'ama ochako ng'ado ne KQ namba 2 koro adhi adhiya en wakili Steven Ochieng' ma kiny notim neno ka. Wakili Steven Ochieng' alinakatia na QQ ambaye kesho anatoa ushuhuda hapa. Nyasaye maloko sigand ji omiyo kata ka Nyasaye pok opimo ni kawuono bed abeda mos kiny notim. Mungu anayebadilisha hadithi ya mtu hata kama hajakutendea, tulia, kesho atatenda. Kawuono mionge pesa kiny nibedgo. Leo ndio una pesa, kesho utakuwa nayo. Kawuono mapok igero ot maber, bed mos idhi gero. Leo ndio unajenga nyumba nzuri, tulia, utajenga. Chokruok wach ni haleluya. Kutano sema haleluya. Nikech Nyasaye nitie maloko sigand ji. Manake Mungu yuko kubadilisha hadithi ya watu. Wakili gi min gi gi nyithindgi gi gi jojni gi nyamin gi ni ne idho mana lot e kona ka to tinde kidhi ka CCTV to ok idonji ka ok CCTV omenyi gi rangach. Wakili na George na huyu dadake Atieno walikuwa wanakata mboga hapa na mama yao. Leo ukienda kwao huwezi ingia kama CCTV ya kumulika kwenye lango. Bando minene bulo no, minene dolo gotieno minene bulo no, bando no biro bedo neno chieng' ma koro ineno gik madongo ma Nyasaye timo dalani. Hiyo mahindi ambayo imejikunja mguu unachoma, hiyo mahindi itakuwa ushuhuda siku moja kama Mungu ametenda jambo. Kare onge gima Nyasaye ok nyal donje kata ne ng'ato uso mana sim sim to wuro Nyasaye sim sim no nyalo kelo wholesale. Kumbe hakuna kitu Mungu hawezi ingia, hata ukiwa unauza simu simu na umemheshimu Mungu, hiyo simu simu inaweza leta wholesale. Omiyo we wito geno Nyasaye pod nitie pok otho. Manake usitupe tumaini, Mungu yuko hajafa. Chokruok wach ni amen. Kutano sema amen. Wachna amen. Sema amen. Nitie Nyasaye maloko sigand ji. Kuna mtu Mungu wa kubadilisha hadithi, Emomiyo olos chokruogni. ndiposa ameandaa huu mkutano, To Nyasaye maloko sigand ji no yala. Na huyo Mungu abadilisha hadithi yala, Mondo idhi ondamo munyalo loko sigandi ma chieng' moro ibed janeno. Ili ufike kwa hatua kubadilisha hadithi siku moja kuwa mshuhudaji. Mambo ni matatu. Mambo weche gin adek. Wach ni mambo ni matatu. Wach ni weche gin adek. Chokruok wach ni mambo ni matatu. Sema weche gin adek. Mambo ya kwanza ni kukua mtu wa maombi. Wach mokwongo en ni nyaka ibed jalamo. Nyaka ibed jalamo. Lazima ukuwe mtu wa maombi. Wach namba achiel, nyaka ibed jalamo. Jambo la kwanza lazima ukuwe mtu wa maombi. Jalamo. Mtu wa maombi. Manyalo puonjore lamo kata kende. Ambaye anaweza jifunza kuomba hata ukiwa peke yako. Manyalo dhi lamo gi okech kata jo kanisa ok ochiko. Ambaye anaweza enda maombi ya kufunga hata kama watu wa kanisa hawajaaga. Jalamo. Mtu wa maombi. Mano mambo namba moja. Mano wach namba achiel. Chokruok wach na amen. Wach ni amen. Namba mbili. Mar ariyo. Nyaka ibed jayie. Lazima ukuwe mtu wa imani. Kata iwinjo ka ji ywak ni mogo beche oidho, in iwe ywak, jayie ok ywagi. Hata watu wanalia bei ya unga imepanda, usilie, mtu wa imani alie. Jayie dhi, jayie dhi e supermarket to wuoyo gi makate, wacho ni makate aonge pesa, abiro mana wuoyo kodi niya, onego achami pile ka pile nyaka chieng' madok dala. Tidok adoka odi, ok ing'iewe. Mtu wa imani anaenda kwa soko kuu, hata kama una pesa unaambia makati, makati nimekuja nikuone, lakini naenda kwa nyumba nitarudi nikuchukue. Jayie. Mtu wa imani. Kata onge school fees. Hata hana karo. Omako amaka lwet nyathi to nyiso japuonj we nyathino som, adhi manyo pesa, Nyasaye biro kelo. Jayie. Anashika mkono ya mtoto, anambia mwalimu, wacha mtoto asome na nitaleta pesa. Mtu wa imani. Jayie. Mtu wa imani. Apako Yesu. Nasifu Yesu. Jayie wuok awuoka ka to dhi mlimani to openjo penja joma ni kanyo ni, uwinj na much lowo moro miuso around ka, adwaro lowo moko adwaro lowo moro mar milion 2 to milion 2 pok diwinjo nyaka nene. Mtu wa imani anaenda milimani anauliza, je, kunaye shamba inauzwa? Nataka shamba ya milioni 2 na hata hiyo milioni 2 hujaiona Tanzania. Kionge yie. Kama una imani. Kata dhi Akasia kacha biro tami dhi Akasia, kidhi Akasia tiwe ni polisi dhi maki. Hata kwenda pale Acacia itakushinda kwenda, ukienda kesho polisi atakushika. Chokruok wach na amen. Sema amen. Chieng' moro yie nolima ka wan gi Anyul. Siku moja imani ilitembelea tukiwa na mtumishi Anyul. Chokruok no ndalo moko ne ka an gi Anyul to an gi siling 50. Kuna wakati kuja kwa mkutano niko na shilingi 50. Tawinjo ka dhoga, dhoga ma, dho, dho, gi, awinjo ka dhoga mar omena ni gombo gimokadho omena. Nasikia kama kinywa changu ya omena inatamani kitu zaidi ya omena. Tawacho nadwa dhi Akasi Hotel malo kacha cha. Nikasema nataka kwenda Akasi Hotel pale mbele. Kech kaya tawinjo ka gimoro ngisa ni to karao kama dwang' ayudie o nyoyo mar 30 bob manyalo kowa. Nahisi njaa, nasema nisipate mahali naweza kula hata kidheri ya 30 bob naweza nisukuma. To yie ng'isa niya. Na imani inanieleza. Dhi adhiya kuma ipani jo pesa nitiego nikech ng'ama in go be nigi pesa. Nenda tu mahali nadhani kuna wenye pesa, manaye unaye aliye pesa. Awacho ni jayie timo gima ji jochoko pano nyalo timo. Nasema mtu wa imani anatenda kile watu wadhania anaweza tenda. Koro adhi Akasia. Nikaenda pale Acacia. Ang'iyo menu. Nikaangalia pale menu. Ayudo ka juice me, juice, juice glass achiel minene uso manyata ka 50 bob ni. Akasi use 1200 juice glass 1200. Nikapata juice ambayo nauza pa manyata 50, Akasha ni 1200. 1200. Ang'iyo menu. Nikaangalia menu to akadhe. Nikaipeta. Awacho ni wadoge chai. Nikasema acha niingie kwa chai. Chai ni moro, chai ni gimoro machalo glass kama mathin mar mabati iuso siling 600. Chai iko katika kitu kama glasi ya mabati wanauza 600. Ayudo ka bech go tawacho ni kare waranda randa to gima ng'eyo, waranda randa iye ka to gima ng'eyo achiemo. Nilisema wacha nikarande rande hapa ndani, ninachojua nakula. Opak Anyulo biro. Anyulo akaungana nami, yeye pia akaja. Anyulo penjo ni serikali nigi pesa, kionge pesa to wuok ka chon. Akaniuliza serikali una pesa, kama una pesa tujitoe mapema. Nyise ni dong' iyuda ka, weya kaka nibiro. Nikamwambia si ulinipata hapa, niache jinsi ulikuja. To kanye mana rade gi osiepna moro ni Moses Okumu for the first time, ni osiepna e Facebook. Na hapo nilikutana na marafiki yangu anaitwa Moses Okumu kwa siku ya kwanza, alikuwa rafiki yangu kwenye Facebook. Koro kwabedo kanyulo kama, to loka cha aneno ng'ama nigi laptop maduong' kama e nyime mesa. Tukiketi na New Living ambayo ile naona aliye na laptop kwenye meza. Nikech Akasia kitema tema apenjo niya, be dwang' umiya pi piu gi gilas piu ma kawaida to ng'isa ni ka nyaka pi ing'iewo. Ah, nikauliza je, naweza pata maji ya kawaida? Wakaniambia hapa maji unanunua. Koro gipenja ni dhi kupate ni ng'isa nangoja mtu tulia, nangoja mtu tulia. Gipenja ni akel pi to anyisogi ni awe monde arito ng'ato we monde. Kare Moses ukumu ni kona kacha to ng'iya kata sama sani nene online ong'iya to oluonga kama oluonga kama awacho ni them kawuono awacho ni ng'ama luonga ni to kia magi magi jotelo Bakasia ka osepima oneno kaluorora ka ndike to gima chamo onge. Kae Udwa penja gima timo ka. Moses akaniona kwa umbali ananiita hivi ananitazama, nikasema huyu ni kama mkubwa wa Kasia na amenipima, ameona na randaranda sina kazi. Kachopo ire to penje ni are you George Ambiyo to ang'ise ni yes sir. Nikafika kwake anauliza wewe ndio George Ambiyo? Asebedo kaluwe Facebook to ang'ise ni mano correct. Nimekuwa nikikufuata kwa Facebook, nasema kweli kabisa. To penja nang'o mitimo ka? Kaniuliza unafanya nini hapa? Ang'ise ni an Akasia kae miyuda kae miyudaga. Nikamwambia hapa Kasia ndio wewe unanipata. Iwinjo kanyo? Nasikia hapo. Nikech kasi ng'ise ni kanye miyudaga koro ng'iso ni nyaka ong'e ni standard na en mar Akasia. Na nikimwambia hapo ndio napatikana, lazima ajue kikao yangu ni hapa Kasia. Chokruok awacho ni mano yie. Nasema hiyo ni imani. Chokruok apako Yesu. Nasifu Yesu. Kae to upenjo ni usechamo gimoro. Akaniuliza je, umekula kitu? Ang'ise ni pod atimo shughuli moko arito weche moko but abiro chamo gimoro nikech am okay abiro chiemo. To ng'isa niya, koro chamuru gimuhero to we bill e wiya. To anyisa anyuol anyuol luong menu, luong aluonga menu mondo wayier gima wanyalo chamo. Omera ang'iso anyuol ni mokwongo jalo kelna gima iluongo ni milkshake. Milkshake. Adwa madho milkshake mang'ich kaluwe rech miluongo ni coconut fish. Nikamwambia leta ile maziwa ile imetulia, nataka kunywa hiyo baridi, ndio niilete ile samaki ya coconut. Kosechulo no bill to chako kawo siling 3,000 oredho e lweta 5. Baada ya kulipa hiyo bill akatoa 5,000 akaniweka kwa mkono. Ang'iso anyuol ni wuod mama kako chako medowa bichni wadhi wadhi e floor moro machielo koro wadhi madho madho soda kende to wa. Nikamwambia nyol jinsi ametupea 5 twende kwa kikao kingine tunywe soda twende. Ka ok ijayie to ok ibi chiemo e Kenya ka. Kama una imani utakula hapa kwa Kenya. Ka ok ijayie ok ibi moro Nyasaye. Kama una imani utafurahisha Mungu. Ng'ama ok ijayie ok ter nyathi sikul. Ambaye ana imani apeleke mtoto shule. Ng'ama ok ijayie. Yule ana imani. Wach na amen. Sema amen. Wach mogik. Neno la mwisho. Mwadwa timo ka. Ametatenda hapa. Nikech awacho ni mambo ni matatu. Nilisema weche gin adek. Jalamo, Mwombezi, jayie, wa imani, jachiwo. wa kupeana. Ka ok ijachiwo, kama wewe sio mtu wa kutoa, chak chon ng'wan marang'edi, ng'wan barang'edi kod kombe ne moko mineno moko manyocha wang'o mag chuma ka. Luong ja pick up dog dala chon. Dak ne dak Kisumu tami. Anza mapema, kunja jamvi yako na hizo viti za chuma, rudi nyumbani na pick up, kuishi mjini mekoshenda. Kijachiwo ok nochande. Sababu mtu wa kupeana hata kosa. Wach ni nyaka Nyasaye gwedha. Sema lazima Mungu anibariki. Wach ni nyaka Nyasaye gwedha. Sema lazima Mungu anibariki. Gol chiwo mane lweti malo kama. Toa matoleo yako kwa mkono. Kaw gima Nyasaye oketo lweti malo kama dwaleme. Kwa kile Mungu amekupea nataka kuombea. Wadwa chiwo ne Nyasaye. Tunataka kutoa kwa Mungu. Kae tipako Nyasaye maler. Kisha wanasifu Mungu kabisa. Yes, yes. Ndio, ndio. Ipako Nyasaye. Wanasifu Mungu. Omuga de osewinja nyieni koko war to osegolo pesa ofuku. Huyo ndugu yangu ndiye ameokoka na ameshatoa pesa kwa mfuko. Ne jogo ting'o pesa. Kuna wale wamebeba pesa. Chona uru sipika ni ka, sipika ni chien matin je. Songeza hii sipika nyuma kidogo. Gol chiwo ni lweti. Toa matoleo yako kwa mkono. Apako Yesu. Asifu Yesu. Aneno thuondi moko ni chien kama chalo min nyiri. Naona majabali wengine kama mama ya mabinti. Min nyiri, un sama jogo dwa pako Nyasaye, idwa ne kaw mos ji, min nyiri, Mrs. Colley, Sister Nas, Nas biru malo kae, biru malo ka, un muting'o pesa mi support go chokruogni. Eriu, un muting'o pesa ma dolo, mar injili. Ok Umebeba pesa ya kuhani. Chokruogni ok bed supported. Hii haiwezi ikaimezwa hii mkutano. Ma chokruok kendo ma misango mosekaw gharama ne. Hii mkutano ya dhabihu wamechukua gharama yake. Gima watimo ni en gwethe ma ng'ato kawo. Kile tunatenda ni baraka mtu anachukua. Kiny ni winj kaka wakili temo neno ni sama ne githagore ka to norado gi nyakwar gai, dichuo mineno tin tin kane, norado gi nyakwar gari to miyo siling 200 to keto barupe ge e nyim nyakwar gari to lemone. Kesho utasikia wakili akitoa ushuhuda, wakati alikuwa anateseka alikutana na mjukuu wa gari, akapeana 200, akatoa stakabadhi zake, akaombewa. To kanye kaka Nyasaye noluwo kanyo ma wakili onyono e piny Amerka. Na hapo ndio Mungu alifuata wakili akakanyaga Marekani Kokadho kuom lwet nyakwar gari. Kupitia mkono ya mjukuu wa gari. Tapo ka Nyasaye miya rado gi wakili Nairobi. Naona Mungu akafanya tukakutana wakili kule Nairobi. Wakili Nyasaye nowuoyogo momiya pesa mar chako ng'iewo ne Nyasaye lo. Na wakili Mungu alinena naye akanipa fedha ya kununua shamba kwa Mungu. Siling 300,000 kendo nomiya pesa in dollars. 300,000 alinipea kwa madola. Bang' ndalo moko jatich Nyasaye ni noluonga mondo walamne gari mar Prado mong'iew 15 million. Baada ya muda chache akaniita tuombe Prado amenunua milioni 15. Mano chiwo. Hiyo ni kutoa. Kichurwa ka ji ong'e ni ka Nyasaye ogwedhi to in jalam Satan. Na hapa kwetu wanajua ukibarikiwa wewe ni mwabudu shetani. Joji, ng'ama lamo jachien mane bade los ne Yesu chokruok. Joji, mwabudu shetani gani ataandalia Yesu mkutano? Chokruok wach na amen. Mkutano sema amen. Wach na amen. Sema amen. To ka nyocha Nyasaye nochako a malo. Huyo Mungu alipoinuka tena. To Joji ni morado go ka wakili. Na Joji tukakutana naye pale kwa wakili. To dichuo notiyo ne Nyasaye. Na huyo mume akatumikia Mungu. To ka bang' ndalo moko. Baada ya muda chache. Apo mano kuluongo wagi omin gi ni. Naona anatuita nao nduguye. Wadhi gwedho hotel mong'iewo hotel mar milion 200. Tukaenda kubariki hoteli amenunua ya milioni 200. Ma hotel no chuo miya room nono achiel maleme. Na kwa hiyo hoteli akanipea nyumba bure ambaye naomba. Koro kanye kama ji lore ka ok ijachiwo tibiro neno ka jachiwo yombi tineno. Na hapo ndo watu wanabishana kama si wa kutoa, utaona wa kutoa na kushinda unaona. Ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. Na mikono kwa Yesu mfalme. Adwa lamo ni chiwo ni ma Nyasaye oseketo e chunyi. Nataka niombe toleo yako Mungu ameweka kwa roho yako. Chiw gima kichiwo tiwinjo ka gima ichiwo no en gima limi. Toa kile kile unatoa ukisikia na kutembelea. Jehova erokamano kuom chiwo godhiambo. Jehova asante kwa matoleo jioni. E kendo mar misango miloso godhiambo ni. Katika meko ya dhabihu umeandaa jioni. Chwo gi mon ochokore together. Wake na wanaume wamejisanya pamoja. Wakulore nyimi ka wating'o mwandu moa e lwetwa. Tumeinama mbele yako tukibeba mali zetu mikononi. Ne oganda ni pi wang'i kiyie gi mwandu mowuok e lwetwa. Ona umati machozi kwa imani na mali imetoka mikononi. E nying Yesu ja Nazareth. Kwa jina la Yesu Mnazareti. Kaw chiwni no gi yie ikel ka. Chukua hiyo matoleo yako kwa imani leta mbele. Kae to idog ichung' achung'a kama ne ichung'e. Kisha urudi usimame tu uliposimama. Yes. Ndiyo. Duong' odog ne Simba. Tukufu kwa Simba. Apako Yesu. Msifu Yesu. Min Cliff. Mamake Cliff. Oh, japadri ng'ane, ja, min Cliff, oh, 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 ng'ane. Oh, oh, sister, oh, Kolika John, Eric, bi wane malo ka piyo piyo. Adwa pap mondo pak Nyasaye. Hebu njoeni mbele, nataka kusifu Mungu. Kel chiwni piyo piyo. Leta matoleo yako kwa upesi. Uni maritu, uni maritu ke, udwa, biro biro, biro biro. Wado. Engineer ng'wen cha osedhi. Piyo piyo, biro ne chap chap, adwaro ube, adwaro ka. Haraka haraka na wahitaji hapa mbele. Adwaro malo buta kae. Na wahitaji hapa kando yangu. Engineer ng'wen, Kolika John, Eric, piyo piyo, biro ne sister Eric. Biro malo kae. Njooni hapa mbele. Osi ruoth. Luongo dog ne kele kele chiwni. We nafas jogi kelo chiwni, kelo chiwni, kele kele chiwni piyo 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 piyo. Leta tu matoleo kwa haraka haraka. Yes. Ndiyo. Yes, Nyasaye maratego. Ndiyo Mungu jabali. Luongo dog ne Simba ja Kalvari. Tukufu kwa Simba wa Kalvari. Kele kele chiwni piyo piyo piyo. Leta tu matoleo yako kwa haraka. Piyo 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 piyo. Upesi upesi upesi. Piyo piyo kik idwa pak ne idwa pako Nyasaye maduong' moloyo. Nataka kusifu Mungu mkuu jabali. Jowadwa, senior. Osenia. Before ne joruoth mondo jo Kisumu go ng'e ni isedonjo ka. Kuja upunge ili watu wa Kisumu wamejua umeingia. Rwak na uru jale gi pame nying Yesu ja Nazareth. Karibisha huyu na kusipiga makofi. Kele kele chiwni nying Yesu. Leta matoleo kwa jina la Yesu. Amina jateko ni hema. Amina jabali yuwe kwenye hema. Amen. Amen. Wow, God is erokamano kuomu. Nashukuru Mungu kwenu. God bless all of you. Mungu awabariki nyote. I welcome you to Mbita CTC Church. Ninawakaribisha katika ile kanisa. Amen. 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 So good. Mungu awabariki. Mano ratego ni wuok e piny Mbita. Huyu ametoka kule Mbita. Senior pastor mar CTC Church. Chini ya pastor CTC Church. Yes, senior pastor. Senior pastor. Wan gi jaduong' engineer Ong'wen bi mose ji ratego. Tunaye mzee engineer Ong'wen, salimia watu. Omuga mak microphone. Mak Shika microphone. kinasa sauti. Ng'eni ng'ama bolore mang'eny. Amen. Amen. Gwedho mang'eny. Amen. Mungu awabariki sana. Oweyo dola kanyo manyien. Amewacha hapo dola mpya. Pesa go wil na gin samu gine to gin mag wil na ka gi ginyien gin gibete kibeti. Hizo ni safi zinakaa ni mpya zinakaa kwa kibeti. Nyasaye ogwedhi engineer Ong'wen. Mungu ambariki mhandisi Ong'wen. Nyasaye ogwedhi kabisa nyingi Yesu. Mungu akubariki sana kwa jina la Yesu. Agone Ruth erokamano. Koli wuod Jona osedhi. Koli mwana wa Jona ameenda. Apako Nyasachwa. Nimesifu Mungu wetu. Onge wach. Ere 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 omuga no. Wapi huyo kifaru? Mene Cliff bimos joruoth. Salimia watu wa Mungu. En moteno chairman. Yeye ndiye ameegemea kwa mwenyekiti kutoka kule Mbita. Bwana Yesu asifiwe. Yesu opaki. CTC Mbita. CTC Mbita. Wang' higa manyien higni moko wabiro lamo ne udano bed MCA. Zile miaka zijazo tutamwombea kuwa MCA. Orito Nyasaye. Amelinda Mungu. Chokruok wachna amen. Semeni amina. Aya, jatich Nyasaye Nerea Mbewa ne nika. Mtumishi wa Mungu Nerea Mbewa alikuwepo hapa. Erego jatich Nyasaye. Yuko wapi? Yuko wapi? Biane ka gini temane temane matin ka gima inyono. Jaribu kama unakanyaga. Nya chief. Binti wa chifu. Bade ma Kisumu. Hapa upande wa Kisumu. Koro pangane parade. Panga gwaride. Kaka gini dwang' timre. Jinsi itafanyika. Kendo jo Kisumu gi. Tena hawa watu wa Kisumu. Onego paki to gigwedho ube. Unastahili, unasifu na wanakubariki. Ok owe gweth, jogo dwaro gweth kuomu. Hauachi baraka, hawa wanahitaji baraka kwenu. Jumapili. Siku ya Jumapili. Kiny ni chak gi kiny. Kesho utaanza na kesho. Jumapili. Kamano. Machato riere. Ile imenyooka. Wapame uru ne Yesu koro ko jadolo madhako. Tupigie Yesu makofi tukaribisha yule kuhani mwanamke. Pam ne Yesu maber wa. Pigia Yesu vizuri. Maja Injili Nerea. Huyu ni mwana wa Injili Nerea. Mowuok e piny Nairobi. Ametoka kule Nairobi. Nyasaye ogwedhi mama waruaki. Mungu akubariki, tumekukaribisha mama. Mose jombeta gi kata pok giwinjo dundi kamano. Salimia watu wa Kisumu hata kama hawajakusikia sauti Mose hivyo. jo Kisumu. Salimia watu wa Kisumu. Kare Nyasaye dwaro bi Mbita donge. Mungu anataka aje Mbita. Apako Yesu. Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Jali Mbita oketho wiye. Huyu Mbita imemharibu kichwa. Koro nyaka Kisumu koneno mane Mbita. Hata hapa Kisumu naona kama Mbita. Arwako ji duto te nying Yesu ja Nazareth. Nimekaribisha watu wote kwa jina la Yesu Mnazareti. Amina. Amina. Nyasaye ogwedhi ja Injili. Mungu akubariki mwana wa Injili. Opaki Yesu. Yesu asifiwe. Gikwongo giwer. Wanatangulia kuimba. Kapok giwer nyaka gimoswa. Kabla ya kuimba lazima watusalimu. Pundi gi nyaka moswa. Hawa washujaa lazima watusalimu. Wachaka negi Mrs. Bob. Tuanze na Mrs. Bob. Mrs. Kefa. Mrs. Kefa. En wiya pok wil nyajeru. En mono kuongo miya aidho ndege mar KQ. Yeye ndiye alifanya nikapanda ndege ya KQ. Ha? Ma nyako ni ndalaka. Mwanamke aliye kwao. Mine mang'eny ok oluoro Injili make dhi lime dalane gi family ne gi jaode gi chuore. To ng'iso ni jatich Nyasaye kidok lu ng'i nyime katir. Dok dhi kama e. To kiomo ka gimiri duri kama okete kalabat no. Bar kama e. Kaeto ng'e ni nyime tir. Ibiro neno yo. Wanasema fuata tu hapa uende kando. Babe une Evelyn muluru Injili. Pigia hapo makofi kwa Evelyn ambaye ameshimu Injili. Evelyn Bob. Evelyn Kefas. Haleluya, josije Yesu paki. Yesu asifiwe watu wa Bwana Sije. urunya dichiel kendo. Fungweni mkono mara moja tena. Iluonga ni Evelyn Kefas. Ninaitwa Evelyn Kefas. Anya Rusinga kama Singre. Binti wa Rusinga kama Singre. Mak chi Karachuonyo kakdhimu. Ambaye ameoleka kule Karachuonyo kakdhimu. Timona maber wuodi Nyasaye. Woo! Timona maber yaye jawar. Itemo waya. Iwinjo waya no? Umesikia hiyo waya? Chokruok wach ni haleluya. Sema haleluya. Biuruga bia bia Musa Musa joruoth imoso gi Musa. Salimia watu wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wapaki. Nyasaye ogwedhu. Mungu awabariki. Nyakwar Koga. Huyu ni mjukuu wa Koga. Yesu oloso. Yesu amemtengeza. Sani ruoth loso ne uchiegni nene ka gi gari mang'ich. Mungu anamwandalia mkukaribu kumwona na gari mzuri. Ne donje Yesu. Ingia kwa Yesu. Donje Yesu. Ingia ndani ya Yesu. Donje Yesu. Ingia ndani ya Yesu. Sani kefa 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 kanigi gari mit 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 odonjo gi gari dala ok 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 meru oringo nyaka e rangach. Kefa akiwa na gari ameingia kule kwa mama yako akakimbia mpaka kwenye lango. Amen. Amen. En Nyasaye ogwedhe gi rieko mang'eny to min ode min od Nyasaye nomiye dhako mosomo jali ma chiege no dhumo kisungu chieng' to jaber an ema an ema chieng' moro alokone alokone vocabulary moro ka jaode owacho ang'iso kefa kefa Mke wake amesoma sana. mano ok idhi winjo an ema wang' nalokni ka wan kod jarit. Hautasikia nitakutafsiria ndio uweze kusikia. Wapame ne kefa nying Yesu Ruoth. Tupigie kefa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Lisby. Liz njoo. Okay. Ma Liz ma nyamin bishop. Huyu ni Liz dadake askofu. Oluoro Nyasaye ahinya. Anaheshimu Mungu sana. Warwake ulise ne kwa pamo ne Liz. Tukaribishe Liz tukimpigia makofi. Ah, kidi kibudi ng'ama loyi onge lwandana. Ah, wilayo ng'ama loyi pok oyudi. Jalok sigana ine magoyo ni ngolo kama. Haleluya. Haleluya. Liza Obonyo Nyaugenya Kager motedo Alego Usonga. Liza Obonyo binti wa Ugenya Kager ameoleka Alego Usonga. Paoni ibiro ng'e wuon thum gi jakuo thum. Hapa uwanja watajua mwenye muziki na mwizi wa muziki. Wachna amen. Sema amina. Oh, oh, sirikal maduong' Nyajeru to kod Christine Yesu Nyale to kod Lona Nya Chief gin awegi chien. Serikali mkuu binti wa Jerusalem pamoja na Lona ninawaacha nyuma. Gin gin chumbe madongo. Pamoja na Christine Otieno hao ni machuma makubwa. Nya Alice Nyalweny. Alice binti wa vita. Owuok e bade ma Mbita. Ametoka katika upande wa Mbita. Alice ni osewuotho gi Nyasaye, Alice ni ne Nyasaye ogolo kama tek. Alice Mungu alimtoa mahali pagumu. Pamene Yesu karwak Alice. Pigia Yesu nikimkaribisha Alice. Haleluya. Haleluya. Yesu serikali matiyo. Yesu serikali anayetenda kazi. Alice Nyalweny. Alice Nyalweny. Nyauyoma Katweng'a. Binti wa Uyoma Katweng'a. Motedo Gem Aluor. Ameoleka Gem Aluor. Nyasaye mondo ogwedhu kubiro Mbita CTC. Mungu awabariki mkuja kule Mbita CTC. Bade ma Mbita. Upande wa vita. Pamene Yesu ja Nazareth. Piga Yesu Mnazareti. Pamene Yesu matekwa. Piga Yesu kwa sauti. Adwaro rwako jatich Nyasaye Flo be. Nataka nikaribishe mtumishi wa Mungu Flo. Jatich Nyasaye Flo emowero yie maduong'. Mtumishi wa Mungu Flo ameweza kuimba imani mkuu. To chako wero wer moro ni amalo mondo inyis piny. Akaimba wimbo mwingine inuka uambie dunia. Dikoro sungora ahinya to Nyasaye omiye chuny bolruok. Angekuwa anaringa zaidi lakini Mungu amempea ite roho ya kunyenyekea. Nyasaye no oketo chuny mobolore kuome. Mungu ameweka roho ya kunyenyekea kwake. E family gi, katika familia yao, ang'eye nyaka Z. Nimemjua hadi Z. Owadgi maduong' pastor. Ndugu yake mkubwa ni mchungaji. Owadgi maluwe profesa mapuonjo KU University. Ndugu yake ambaye amfuata ni profesa anafundisha KU University. Owadgi maluwo mano ja KDF ma jolweny mamulo bunde. Na ndugu yake ambaye anafuata huyo ni mwenye vita anashika bunduki. Owadgi machielo maluwo jabul bunde no police inspector. Ndugu yake mwingine ambaye anafuata ambaye ni mwenye mwanajeshi ni police inspector. Nyamin-gi maluwo machielo no nurse moya osiptal mathietho to chuoji sindan. Dada yake anafuata huyo ni nesi anadunga watu sindano. Owadgi machielo machogo manyocha Nyasaye otieko skul ni Amerika. Ndugu yake wa mwisho ambaye ni kitinda mimba yuko pale Amerikana. Dong koro ka sunga to ng'ato nyalo sungre ma miwach ni an ing'e an dalawa ji wuok e joma dongo. Kama ni maringo mtu anaweza sema kwamba kwetu kuna watu wazima wazima. Wapame ne Yesu bolore wo Tupigie mos. Yesu amenyenyekea sana. Pamne Yesu wa. Pigia Yesu makofi. Mos jochokruok. Salimia wenye mkutano. Opakuru Yesu. Yesu asifiwe. Florence Anyango Oduor. Florence Anyango Oduor. Anyalo Lego Siaya dhot moro ni Karuoth. Binti wa Lego Siaya kule katika lango inaitwa Karuoth. Molo mano chuny ohero Yesu ja Nazareth. Kushinda hiyo, moyo wangu nampenda Yesu Mnazareti. Nyasaye ogwedhu josije. Mungu awabariki watu wasije. Wapamne Yesu ruoth. Tupige Yesu mfalme. Oh, wawa introduce ogine kingpin mar injili. Allow me to introduce the kingpin of the gospel. Wachna amen. Sema amina. Omera ndalo moko nadhi malo kacha, adhi malo Obambo. Kuna wakati nilila kule Obambo. Koro adonjo od mama moro, niwapako ni jalweny. Nimeingia kwa nyumba ya mke mwingine, tulikuwa tunamsifu jalweny. To pok nang'e nyajeruni. Sikuwa nimejua binti wa Jeru. Tayudo ka mama cha oketo wer moro, to ng'isa na mbio. Mama mro wero wer moro kane, wer moro kane ni gine, wer moro kane ni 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 chung ni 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 lam lam lamuru gi kinda, lamuru gi kinda kata jachien temo. Jachien ok lo lamuru gi kinda. Akaniambia kuna mwanamke ameimba wimbo mwingine kwamba ombeni kwa bidii. To gi Jerusalem dalawa. Na pale Yerusalemu ni boma letu. Mani ng'eni, mani ng'eni, mani ng'eni, ang'isi ni, miwacho nang'eyo. Nakwambia kwamba yamba unasema naitambua. Kech nyajeru nang'eyo ka pod waleme vos kacha kowero wer moro mapok werno nyajeru ni wero dichiel pok ni chak iweri nyak nower e Lwanda Lwanda japuonj in e Lwanda na e Lwanda Lwanda Yesu in e Lwanda mara. Aliimba huo wimbo. Norana, makata piny nojwang'a. Omera ji noywak e pap nyaka wete kwanya, ji noywak ma piny orwenyo. Watu walilia kwenye uwanja mpaka witi kwanya wote walilia. To nyajeru ni Na binti wa Jeru huyu oserwaka dala gi mogonyo na dhiang', ameshanikaribisha kwao akanitolea ng'ombe. Koro in sasa wewe kata kidwa sunga ni ok iwinj injili mayalo, shauri yako nikech in onge gima isekonyo na dalau. Ukitaka kuringa kwamba hutaki kusikia injili ambayo nahubiri, shauri yako, maana kuna kitu umeshanitolea bomani mwenu. Pamne Yesu ja Nazareth. Pigia Yesu Mnazareti. Injili ka be nitie kaka inyalo par ng'ato. Injili hapa kuna jinsi mtu anaweza kukumbukwa. Nitie tije moko le to wacho ni Nyasaye par jogi. Kuna Par wengine jogi. tunaomba tunasema Par Mungu, jogi mane kumbuka chokruok. watu wako walio kwenye mkutano. To nitie ng'ama ikawo ni special time wacho ni Nyasaye ng'ani omiyo abedo dhano. Kuna mtu unamchukua wakati mwema wako unasema fulani amefanya nikawa binadamu. Puonjri kata jirani ochieme gi nyingi chieng' moro, we bedo ng'ama iye lit bilano. Jifunze na jirani wako akule na jina lako, wache kukua mchoyo. Wapamo ne Yesu Ruoth. Yesu asifiwe. Moje jirani kata gi makati. Enda mvamie jirani wako na hata na mkate. We bedo dhako maka chiemo to dhoot iloro michak teno gi kube. Wacha kukua mwanamke ambaye akikula umefunga mlango ukaegemeza na kibuyu. Churi to iye wang' ma kuna ka churi oneno ka kuno ket piny. Mume wako Churi akasirika. churi ng'wenyo kuon ka en gi kore nono, loso kuon maka kuling ling kuon kado. Ni nyocha wacho ni ka in gi dichuo ma kong'wenyo kuon to kuon no kapok omuonyo to ogogo dhoge dasta kamae. Kama uko na In gi wrong mwanaume number. ambaye akichukua ugali anapiga nayo mdomo hapa, uko na wrong number. Ni churi koseng'wenyo kuon to ogogo dhoge kama ni koko ling'e. Mume wake akishachukua ugali anadunga nayo mdomo ndio anaweka kwenye supu. Mano kothi. Hiyo Choko ni wacho mbegu na ba- benwa. Semeni amina. Kata ibed mana gi dhako. Hata uwe na mke. Dhako rach ma kong'wenyo kuon to go ponje. Mwanamke ni mbaya, akichota ugali anachimba shimo. Aweke kanyo mano nyajeru sirikal. Wala niachilie hapo, huyu ni binti wa Jeru serikali. Omuga pake Yesu ja Nazareth. Sifu Yesu Mnazareti. En nyodonjo kama ne gi KQ. Aliingia hapo na KQ. Iyowe wang' nikech ibe rit KQ, rit KQ pi. Usikasirike, ngoja KQ. Baba. Amiyo duol marach. Ka ok ibiro mondo ikonya baba, to ng'ama konyo ngimana. Ka ok ibiro mondo ikonya baba, to ng'ama konyo ngimana. Ng'ama dikonyi kok ruoth? Nani atakusaidia kama sio mfalme? Nyasaye ogwedhu wan ka nyaka Sunday. Mungu awabariki, tuko hapa hadi Jumapili. An awuon. Yesu asifiwe. Dhako mineno chung' kane. Mke amesimama hapa. Nigi kambi, en gi kambi ma kambi ma pod nyalo ndiko kwaru, ma ndiko wadu mar minasi, ma chak ndik ne ru machogo. Ako na kampuni anaweza kuajiri babu yako, ndugu yako wa kando na ndugu yako kamili. Chokruok wacho ni amen. Semeni amina. To bolore. Lakini amenyenyekea. Jowadwa gi ok wer kane gichando. Hawa hawaimbi kwa sababu wamekosa. Kendo jachien mawuoyo kodi niya, ni jower tinde we dwaro pesa. Koro jogi ne dwaro pesa ni. Hawa wanataka pesa yako kweli. Gibiro mondo gigwedhwa. Wamekuja watubariki. Pake Yesu gi jogi Yesu. Sifu Yesu na hawa watu. Nyasaye ogwedhi. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Yesu opaki. Agone Nyasaye erokamano. Ninamshukuru Mungu nikech in sababu yako. En saa adek gi dire. Ni saa tatu na To nusu. nikech ihero Nyasaye. Maana unapenda Mungu. Pod in ka. Bado uko Mad hapa. Nyasaye miyi dwaro mar dhood chuny. Mungu akufanyie mapenzi ya Mad roho yako. Nyasaye miyi dwaro mar dhood chuny. Mungu akufanyie mapenzi ya roho yako. Kidok e ot. Rejea kwa nyumba. Gima onge cha mondo iyudi. Kila ambacho haikuwa ikuwe. Adwa miyo jomoko present matin. Nataka niwapatie wengine ile Lakini kiny amiu kiny go. Yani atimo Zawadi. Atimo sani to kiny biro kawo zawadi kiny sawa? Nafanya hivyo leo lakini utachukua Kila ng'ato kesho. kawo simbi mar Safaricom. Kila mtu achukue simu yake ya Safaricom. Kiny kisetimo gimitimono kiny binena anamiyi zawadi motegno. Ukishafanya hivyo, ukuje unione nitakupatia zawadi. Gola gola nzuri. simu ok adog chien awacho gima ni serious. Nasema kitu ya ukweli. Go star Chukua star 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 812 812 star star 812 star